En mana to tam gigo ko. Ok apar kamano adier nikech Kenya paro ndikruok no chakre chon ahinya. Lakini ndikruok motimre malong'o chakre ka yudhe wuok ok social media lando ni wadhi wakauro kura. Koro ok apar kamano en adier. Nikech an narrative mabende dhin mbele no tuko kadi to mabende no chak mana gi rowere. To bende en adier makende nikech nyalo bedo ni un tuko kadi to kukawo kura koso nang'o. Nikech kok ka ombulu mana kaka Felix osewacho to ji 1.1 ageta mane dwaro gi gini kanye kok gini online. Lovine gini kanye dhano nitie en mana niya ing'eni kawo na kura gigo kura mar ji opogre. Anya bedo ni an gi wachna machung' koro chuna ni nyaka kawo kura, lakini nitiere ng'at mabe paro ni dakane tiende kawo kura ni. Ing'eni jogi te gintie society achiel. IEBC dine chak chon chopo ne jogi. Ing'eni chon ne gikete e offices gi. Ng'ato wuok mondo dhi e office samoro in tich kiwuok en sa lunch gimbe dong gidhi lunch an ndikri sadi. Sani maro were no wuok oko e mbui go koko ketnwauru gigi kumachiegni ekiyudo ka gigi okel gi machiegni. Ma IEBC bende nochako chenro modeko ya. Ahinya nyaka luore kod achidh